Moro ma ok en mar piny owacho manoero NGO e boma ma Kisumu ochako chenro mar chiwo scholarship ma bende geto konyo kendo ting'o malo Wakeyni kanyakla kod nyiri ma bende odak e kuonde dak ma ongohore e boma ma Kisumu ahinya e weche goeko mag lony mopogore opogore. Riwruogno ero mar Kata Foundation oriwore kod Modesh Bakers mar biro chako chiwo tiegruok e weche mag baking ne jogo eko ma ok onyalo kod rowere ka gigeto loko ngimagi. Dr. Adre Patrick mabende e jatelo maduong' manoero mar Kata Foundation owacho ni en kod projects mathoth mabende dhi nyime e boma ma Kisumu kendo mamoko mathoth bende pod biro ka bende biro medo konyo jogo eko ma ok onyalo mayudore Kisumu. Riwruogno ero bende biro neno ni Modesh Bakery oyaro duknigi mar bedo kod kwan mamalo mag Wakeyni kod nyithindo manyiri ma bende gibiro bedo ka giyudo mara loko ngimagi. Say in order to bring up your life or achieve whatever kind of dream that you have, an aspiration that you have, it starts with your belief system. That is confidence and to believe that you can have whatever God has showed you, whatever vision God has showed you. So belief and confidence will take you a long way. So that's what I left with them, to believe that you have what it takes to do what you want to do. Andre Patrice Carter. I'm the founder of Carter's Foundation, and we have did several projects here in Kisumu, and we are very grateful to come to visit the young ladies, and we would like to give scholarships to the ladies here to let them know that they can be empowered, and like my daughter said, can be confident in what they're doing in society. So we're looking forward to coming back to see that not only would the owner have one shop, but she will have more shops, and she will be one of the #1 bakery here in Kisumu. I would say my message today is to have confidence and believe that God can do it, because it all starts with God first. Without him, we can do nothing. And the only way, the reason I'm here and help in my foundation is helping people here in Kisumu is because it was God first. And I just believe that if we do things as a one, because if you look at the word team, it's not a word I in team. So we're going to do this together as a body. Nyinge na en Ana Chieng' Oguta, agoero kamano ne Nyasaye momiyo wang'uono mondo wabi Modesh Bakery kawuono. Abiro ka kaka jating' ndai mar Kata Foundation. Wayudo ni Modesh Bakery temo mondo lok ngima nyithindo manyiri mantiere Islam mondo ngima gi obed maber, kata mine matindo manodonje keny kapod gitindo mondo giyud rieko manyalo sudo gi mondo gibed gi ngima makiny. Mae gima nokelo waka mondo wawinj kwayo margi kata wawinj paro margi. Walamo Nyasaye mondo gwedhwa kaka organization, mondo Nyasaye oket gimoro e lweta mondo wayud kaka wanyalo ting'o gi malo wan bende. I'm the founder of Modesh Bakers. Modesh Bakers is in Manyata slums. Now, gimomiyo ne wabiro ka, gimomiyo wachako Modesh Bakers mondo mi wakony anyuola. Iyudo kaka ma wantie ka, nitiere timbe maricho richo matimore. Gin jokuoge, nyiri weyo school nikech ich, moko tieko form 4 to gima ginyalo timo tamogi. Bakery kibiro to wabiro puonji kaka iloso kek, mi decorate, mi dhi use chiro. Ok ochuno ni nyaka ng'ama otieko university ema tim course mar bakery. Wanyalo puonjo kata mana ja class 2, tek ni nyalo somo. Iwinjo gima recipe kwayi titimo. Kawuono gimomiyo watimo gini, odiochieng' ma kawuono na mor kendo chunya nopong' gi mor ka Modesh Bakery ei Manyata waka ne wa manage to hold Miss USA Madam Kera Nyasaye ogwedhnayi kaachiel kod ma'am from Kata Foundation. May God bless you for me. Nyasaye ogwedhna kuma untiere nyaka kuonde ma pod udhiye. Tumed mako lwet ji mang'eny mopogore gi Modesh kende. Wadhi wuok kendo ang'e ni Nyasaye dhi telonwa, wadhi bedo the Star Bakery in Kisumu as a whole. Watemo matek
mondo mi ji te ong'e ni nitiere bakery ma exist e Kisumu kaka Mudesh Bakery.